Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga kuom lipodno kapod wantiere weche matimore Sondu jotelo mawuok e kar od bura ma Nyakach orwako lendo ma jatend migawo mar rito kwe Kithure Kindiki mar chano gero kambi mag obila mag majoni e tong' mar Kisumu kod Kericho neno ni kwe mosiko obetie. Bende gijiwo piny owacho mondo med kwan obila makedo gi kuo jamni mong'ere kaka anti-stock theft unit e tong'no ni mar kuo jamni ema kelo tungni mosebedo. Giyango ni migepe mag piny owacho kaka duol mochung'ne riwo wi oganda NCC bende nyaka ti matek eneo ni ogoyo buche e kind jopiny kod jotelo mowuok e sub-counties ma Soin, Sigowet kod Nyakach. En okang' mwanyalo wacho ni ber. Makmana wawacho ni kokelo camp to mondo oneni okelo bende afisas moromo makapo ni wach owuok kanyo kendo to ofisas go nyalo konyo mondo mi okel kwe. Gimomiyo wacho kamano waseneno king'iyo ka anti-stock theft unit officers mantie kanyo ok ng'eny manyiso ni kapo ni gimoro timore to gin giwegi gibedo overwhelmed. I'm really happy. Yesterday we had a very good news. Nwayudo puonj makare kowuok e Senate ka jatendwa ma CS nowacho ni wadhi kelo GSU camp ka mondo med siro weche mag arita kwe e gwengewa. Daher mar kwayo jonyakach gi jogo modak e boda ma Kericho mondo wane ber mar kwe kendo wabed jogo machiwo ranyisi makare ka watelo mbele gi wach mar kwe to jomoko luwo. Biro mar police kani dhi medo beef up security maka kapod wantiere weche motenore kod arita kwe jatend migawo mar rito Kithure Kindiki